duol mane tayo pietho no ineno ka seche moko nitie ma chunye tere ni mondo kony jogi okal penj mano kiwacho ni jakom mano speaker Moses Wetangula seche manyo otayo budho ni ineno ka seche moko chune ma odwok penjo ma seche moko kang'iyo to kane konengo bed ni ene moduoko ene ma samoro ko penj jogi penjo to ene mowuok olero kagima ene mano openje penjo ni koro kang'iyo to aneno ni ok gitimo maber kuom weyo Penina oko nikech kwang'iyo to kwane ka Penina nigi rem ma joma moko magipuodho kaongego. Number 2 nitiere gik ma ok inyal understand gimomiyo kweth mang'eny mar jo Kenya Kwanza ema nyodonje National Assembly to chako dhao gimomiyo iwe Penina to gine manyo gi ng'eny gi numbers ei komiti mane puodho jogi ere kaka ng'eny gi ei komiti mane puodho jogi ne ok ginyal tiyogo to koro kuonde modong' te to gisetiye gi ng'eny gi go mondo giyud gima gidwaro nyiso ni gine mane ok gichung' gi Penina Malonza aparo ni kadine gichung' ni gidware to de gikete ei list mane okete Mithika Linturi